jalonya e kedo koda masiche mabiro apoya. Machiegni ahinya Antony e studio marwa otieno makawuono iriyo nade? Ariyo kama maber Joyce. Machiegni ahinya otieno makawuono wang'eyo ni Oula osebedo ka kelo midhiero ne jodak e gwenge mopogore opogore. Ji oresre nade ahinya ahinya te kinde ma Oula nitie? Nikech winjo ka jomoko ne goyo mbaka kata jodak ma Madhare masani koro kale midhiero mang'eny. Giwacho ni ne gininda gotieno to gipoka piyo biro. Ji oresre nade e kinde ma Oula ochopo? Erokamano jikwa Ramogi ayaw duto no oyawre uru. Oimre. Okay. Isechegi en seche mobenwa bedo ko atanga hinya. Nikechu koth mabiro okwang'eyo no obiro maromo nade. Emomiyo koro akwayo waduto mondo wabed kwa tang' to wabed kwa warango jowetewa kuonde mantiere. To seche ma muhulo biro mang'eny mohingo kaka uwezo kaka upobene entiere to nyaka watum gik moko adek ma muhimu sana. Wadwar yore duto tetete mondo kik wabed nwa wachomo pigno direct. Nikech kalure kod kaka ohula biro ntiere gik mang'eny ma pigno ting'o. Maseche moko gin gik manyalo hinyo ngimawa. Emomiyo wakwayo duto temuru yore te kaka nyalre mondo kik ubed into contact kod pi mamol. Seche moko pigno ting'o chemicals mo kuonde mamoko. Seche moko pigno ting'o insect animals moko manyalo hinyo dendwa. Emomiyo wadwaro kayore te kik wabed into contact. To kochopo kama koro pigno ni osedonjo kuomi, dwar yore te mondo idwar we kaka inyalo wuok kanyo. Ka un ji ariyo kata ji adek makre uru kanyachiel ufom gimiluongo ni chain. Samuse form chain uketo a lot of teko makata pigno koro ka ng'eny to uketo chain umakre one another ma unyalo yoro pigno mos. Namba 2 kik uchom pi direct. Dwaru yo kata kanyalre to ung'ad pigno diagonally. Nikech sami chomo pi direct imedo pi bedo kod nguvu pin kod teko mang'eny. Nikech sami block igeng'e chande to okelo teko mang'eny. Koro wadwaro idwar yo inyalo wondo pi ni idhi kakodhiyo. Tidwaro yo miwuok go woko mar pi. Nikech pi always samo oringo cha oringo koridre woko. Odhi towards the end. Koro iwuotho diagonally. Ibro po kichopo kama koro inie kama ber. Namba 2. Wawinji gik ma sirikal wacho. Seche ma sirikal onyiso wanu nikech disaster mar pi ok en gima biro dichiel. En gima miyowa warning mapema. To ka sirikal onyiso wanu wawuoguru kende wabedru kuonde mamalo kaka winjo kiwacho. Wan kaka jokanyo nam wawinj gik ma sirikal wacho. Wawinj gik milando no e radio. Nikech heri mondirit ngimani. Seche miwuok wokono idhi kama geng'a mamalo. Ntiere yore minyalo geng'o go koth. Inyalo geng'o go pi. Koro wabedru kwa winjo matangazo mau kuom radio, mau kuom TV, mau kuom jo gweng' ma area. Nikech jo gweng' miyowaga warning mapema. Koro kwa winjo matangazo go to bro konyowa mapema. Seche mineno ka pi ng'eny, pi mosekalo inji ariyo en pi marach. Nikech ng'ato nyalo bedo ni penjore ni inji ariyo en pi mochopo kanye e dend dhano. Kochopo pi mosechopo magotini ichongi. Mano en pi ma dangerous. Kik i force yourself ni wuotho i pigno. Dwar yore te mondo kata kanyalre to rit mondi. Igen Kenya wan garaka hinya. Koro dwaren mondo wabed kwa kwe. Afadhali alew kama adhiye. Lakini achop moloyo naring. Aneno ka jok moko kawuono nendo oidhi wi lori. Nikech gin garaka ma chopo kama gidhiye. Koro dwaren mondo watem kata afadhali wabed kwa rito mondi. Kata kwa bro leo kama wadhiye. Lakini wachopo kwa safe. Moloyo nwa bed kod haraka
mondo wachop to wakos mok wachop. Wang'eyo ni e kindegi ma koth medo chwe kopogore kod oula, Antony, nitiere sienyruok mar lo. Nitiere jogo ma odak kuonde ma sienyruok mar lo nyalo bedo katimore. Jogo to nyalo resore yo machalo nade ahinya to e kindegi ma koth chwe. Gidhi kama malo. Giwe ka kiseneno ka koth biro mang'eny to sirikal omiyowa warning nuwa woguru kanyo. Jogo bende ong'eyo kuonde ma gidakie. Nikech kidak kama chieg kama pi nitie gima waluongo ni flash flood. Flash flood en pi moro mabiro ma koth ok ochwe ka lakini pok pi malo nikech koth ochwe malo. Koro pi biro to nyalo ting'o anytime. Koro jogo ka giwuok gidhi agenya mamalo bro konyogi. Nikech afadhali giwere kod properties man kanyogo to gidhi gisave ngimagi. Warango ngima ma dhano en gima muhimu sana. To mana kaka iwacho ni seche moko ji nyalo bedo nodak kumoro achiel kae, to nyalo bedo ni koth ok ochwe kanyo, koth ochwe kumachielo. Matiende ni pi wuok malo kabiro kuma gidake. Nikech kwa winjo kata weche mosebedo kwa kele weche manyien. Winjo ka ji ne wacho ni ne wanindo gotieno, to wapo ka pi obiro. Ponono ng'ato yudore e situation makamano. En nokia, onindo gotieno kokia ni aboro chiewa yudora e pi. Ginto gitim nang'o. Kopo bi yudri pi, wacho ki wuok ka ini ipi wonden ka koro jok manende odhi glory ka bodonji ipi. To sama pi osechako ting'o, pi osechako move, ochako ting'i, idhi kod pi. Kiki force yourself back. Kiki item duogo chien. Kata kiki item dhi direct. Ilu pi kaka pi dhino mos. To mbele kacha ibro nwang' kama pi terie igenya. Koro kiridri gi pi kaka pi dhino idwaro yore miwuok go woko. Koro idhi mos kiluwo pi hamano to ibro chopo kama pi terie igenya. Ibro no ki ibedo mayot nikech pi oting'i. Koro sami yotni pi kring ka donjo idiere hama pi ringo ka dhi woko. Koro seche ma pi ringo oringo ko teri woko to teri igenya. Koro kichopi igenya kanyo tino gimo nyalo karamako to kitiwuok. Kata sami sechako ineno ka un gi ji adek to nyawadu ose gimo atemo wacho ndi mondo gonduru. Ke sami se gonduru idhi alert jomoko. Idhi chiwo jomoko. Sami se chiwo jomoko dhano bro wuok. To sama dhano wuok nitie jok moko man mbele mabro konyi. To watemo kata kanyalre sama wacho ni wa make chain. Sawa ni ipicha wa make chain. Ka in gi thol moro. Ka thol moro nitie kata idwa golo. Kiki wuok mak thol no mondo umak thol no kubiro. Nikech sami mako thol no to umire support. Kata umako lwetu. Nitie style mimako e lwedo ma imako kor bade kata umako kor badika. Koro umire support. Koro sama umire support umake gimilongo ni chain. Sama umake chain no to read rainbows diagonally. Don't go direct kata kiki face pi direct. The diagonally mos nyakuchop kama genya ntie kata kama lokrok ntiere. Yes. Ato nyaka sani ponono ere kaka nego beni iketo nyithinda inya nyati kinde ma koth chwe kinde ma ula nitie nikech waneno ka ainya nyamine ka achiel kod nyithindo ema yudo masira ainya kinde ma ulo biro. Ginto onego beni reso gi yo machalo nang'o. Erohamano Joyce kuom paro. Nikech ntiere gima tumre ka sama koth ogoyi kata ka iwuotho i pi. One called dangers, a number of dangers. To danger mokwongo en mar baridi. Baridi nyalo nego ng'ato. Nitie condition moluongo no hypothermia. Baridi no kende peke yake onyalo ga nego ng'ato. Emomiyo dware ni jogi obed malieth. Oketgi kata ka ginyalo nwang'o blanket bank ai pi kanyo. Gi mondo gibed malieth mondo giduok heat manende gin go i dendgi cha. Yes. Aneno ka Kevin Rabari penja ka ni genya to enang'o yawa. Inyalo lero ne nyaka Ramogi ajuan. Sama piringo genya waluongo no valley. Koro the kama malo no escarpment mamalo no mane ma genya wan jalego. Koro
Koro genya kanya mwadhi gupi, yes. Onego beni koro ageno no winjo genya ni enang'o eyo makare mar mondo mi podno kiko wach ni ya ma to dhuluma ne makawuoni wache Ramogi TV kata kamano oselere eyo makare gigo monego beni timo kapo nono ni Oula nitiere kamoro amora ma intiere to bing'eni wang'eyo ni nitiere jomoko ma e kinde ma koro Oula biro jomoko ka koro dwa daro gik moko gidwa daro mwandu kind mwandu gi dhano onego mane monego beni reso mokwongo mar mondo mi kik wane kata thoe mamoko waneno ni ng'ato ero en no kaso neno dating'o mwandu ne to kar mondo save ngimane mondi. Ngima dhano en gima muhimu moloyo mwandu yote. Nikech sani kata koro ki God forbid kiweyowa kae. To abro mna kwano ni Joyce oweyowa to we nyithindo hama to kwa bi kwano we plot marom hama. Koro wan sadi kaka wan jo St. John Ambulance what deal sana sana kod reso dhano. Reso dhano en priority marwa. Mane mwachangnie emwa shughulika go moloyo gik moko tesani. Yes. Nyaka sani koro sengiswa ni gwenge mano kaka mag Nairobi, Maroka, Kalura mar Nam Lolwe, Masawa kod gwenge go magu Kambani, mago gwenge ma podi koth biro bede mang'eny ahinya mano nyaka kochopo tarik 1 dwe mar 5 mano mahiga ni ote mane minyalo bedo ne bedo godo ne jodak makono kalure ni en koth moseneno kokelo masira mang'eny ji 70 osewito ngimagi ji mago moheo kata 1130 sani koro Oula bendo osekelo ne gi midhiero mopogore opogore. Joyce chon neno aneno ganu Oula mang'eny nene tumre pinje kuonde moko kaka Budalange ang'ono lakini kuom ndalo machiegni gi gini osebedo disaster ma tumo county yote everywhere. Koro in disaster wan kod gimiluongo ni disaster circle. Disaster circle ni kod 4 phases. One called prevention, one called preparedness, one called response, one called recovery. Kapoko chopo kuomi in called a stake gimodibabidni timo. Prevention. Koro dwari yore te did gengo Oula ni in case nyalo biro iri mondi gengego. One of the ways mwanyalo gengo Oula en yao drainage. Kuonde ma piluo. Samwa yao kuonde ma piluo wamiyo pi tich mayot. Nikech sami gengon pi nyaka nwang' yore. To obro force yore kama oluoga. Swahili wacho ni maji ufuata mkondo. Nyaka olum na yore cha. Koro king'eyo ni gedo kama ntie igengon pi. Yaun piyo. King'eyo ni wawito takataka. Sana wanjo Kenya wahero complain ahinya. Iwito takataka opong'o drainage. Chak mapema mondo igol takataka go. Mondo ka pi obiro kikirang ni kawuono en Madhare jo Madhare no ko expect flood jo Machakos no chako expect flood lakini sani osechopo kuomgi koro nyaka watuma mapema wadwari yore te mwanyalo jitarisha preparedness mondo wagengo pi in case ni koth ochwe mang'eny nikech koth to pod nitie. Yes. Preparedness go koro gin kaka mage yao ponono drainages mo odinore kose kaka mage kendo ma ji nyalo keto. Yao drainage modinire wuok kuonde ma nupiny mondo dhano dhi kuonde mamalo wuoyo kod ji gweng kaka koro gimwatimo ka en kawuono ni iwuoyo kod ji gweng mondo inyisgi ni ka en kamarach to ka koth biro to watum hama jo local leaders opobeni tek kao chanro matuolo mondo wuo kod ji kanyisogi ni in case koth ochwe to gini ema obed ni watimo. Wuoyo kod jino konyo moloyo kila kitu nikech sami ise wuoyo kod jino iketo gin prepared akiligi. Yes. To nyaka sani wacho kanyo ni e kinde ma koth kata Oula nitiere to ng'ato konego be ni bedo in contact gi pi makamano. To bing'eni seche moko wanyalo wacho ni ma en pi mabiro apoya kendo ahinya to e gwengego kata mag Nyanza bedo waseneno ka jomoko donje pigno mar mondo mi omak kata rech manyaka sani koro giwacho ni obiro machiegni. Ginto giketo ngimagi kamarach e yo machalo nade? Giketo ngimagi kamarach nikech mokwongo pigno kamo ae okwang'eyo. Wakao kwa mfano koro pi manende odonjo Madhare. Ntiere kampuni mang'eny iye kanyo moting'o chemicals. To seche ma pigno amalo kucha
obiro kod chemicals mopogore opogore. To kobedo ko ochopo i contact kod skin, onyalo kelo tuoche mang'eny. Namba 2, wan kod dhano nitie kod vidonda kadhalika. Koro vidonda gi kwa geng'o gi upobed pigno kik bed contact. Ema dwarre ni kiponi in ng'at madhi timo rescue, idhi konyo ji ma ni oumiago. Nyaka irwakri maber. Waluongo ni the right PPEs. Nyaka irwakri maber in a way that makata ioro pigno to igeng'o pi mondo kik bed into contact kod body mari. Irwako gumboots, irwako apron maber. Bende make sure ni seche miwin kanyono temperature mari ni malo. Nikech irwakri malieth. Nikech wanyalo ga dhi nwadhi konyo to I end up nwa lusi kendi bende. Aneno ka Ruth nyathi Ochieng' openja penjo moro kae, adwa ni duok na penjo no kaachiel kod wach ni mogik mana mapiyo piyo. Onyisa ni penjna ni to idho iwi mabati bina mama dhareka seche mapiyo donje ot bende ni kare, awinjo ukano moja mana mapiyo piyo kaachiel kod wach ni mogik thuolo marwe morumo. Idho iwi mabati is a reactive state. Seche ma disaster otumre, mwili wa react gi 3 ways. Iringo, waluongo ni flight, fight, inyalo gori, kata freeze. Koro seche ma disaster tumre, to gima pachi omiyi, mane ema tum mokwongo. Koro seche ma ng'ato idho wi mabati no, ng'ano ni safe, nikech enona kama malo. Wach ni mogik kwatieko. Wach na mogik. Jokanya Ramogi akwayou, watem yore te, mondo wawinj weche ma sirikal wachonwa, nwa bed mabor kod kumri ma pintie, to kata ka nyalre, to watem mondo wageng' wuotho i pi. Nikech nitie madhara mang'eny mwanwang'o seche ma wuotho i pi. Yes. Erokamano ahinya Antony Oduor jalonye masiche mabiro apoya mawuok St. John Ambulance kuom kawo thuolo mari otieno ma kawuono mar mondo mi bi wuo kod nyakwara Ramogi Ajwang' yore mopogore opogore ma ginyalo resore ahinya te kindegi mag Oula. Nyakwara Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yweyo mokwongo, bang' yweyo aduoga dhi mbele kod weche manyien. Kik idhi mabor.